Yes. Nyalo bedo ni mbui o bridge the gap mano mar long distance relationship donge Sharon. Adier. Pange ni jomiriambo be nitiere. Ponono gin to gitiyo kod mbui e yo ma ok ni kare machalo nade. Nikech nyalo bedo ni intiere simu kae. Iwacho ni an gi sani antiere tich. Tadiera ponono intiere kate kar math mor. Mana adier. Kaluwore koda aneno ni mbui nitiere kaka oseketho weche mag hera. Kaka wacho sani pap duong, pap lach kendo yudo ka tiyo gi mbui anya bedo gi jahera na ma Nairobi, jahera na ma Kisumu, jahera na ma Mombasa, moro be nitiere pinje maoko. Kendo yudo ka gokinyi ka chiew tandi nitiere gimoro WhatsApp iluongo ni broadcast messaging. Yudo ka e broadcast messaging ni andiko negi good morning my love. Taoro negi tedi chien. Ngang ningi. Ikeyo weche. Akeyo weche. Te ingeni copy paste. Copy paste. Gidhi kumoro achiel. Dichiel 802 gokinyi gite. Koro yudo ka miriambo osebedo mang'eny e weche mag hera gi. Machielo kendo mbui muneno ni bende oseketho hera nikech iyudo ka donje Instagram wan marwa Gen Z en Instagram sana. Ka donje Instagram kocha chata yudo ka wodo nagi mar awachni achieng na akia wodo nagi neno. Taneno kaka chacha onyiewne flowers, onyiewne chocolates, onyiewne watch to ndiko kanyo nango kamae kaka jahera ni onego otriti. To an kae gi wodo nagi nani wang'iya chamo wiu iwinjo tange yuto mar jogi to pogore iwinjo to koro mae ngima ma dhi bedo ka dwaro waluonge ni wadende ni soft life. Yes, mabe kelo pressure. Mabe kelo pressure. Koro ing'ena keto onagi nani gi pressure amba dwaro flowers, amba dwaro gari. To yuto neto ni piny. To ka neno koko nyal chopo gima dwaro no taweye mondo adhi amany ng'at moro man godo. Koro gianta neno ka mbui ntiere kaka oseketho weche mag hera. Pero kama na inya bende juisa ngini weche bende ng'eny bende waka yueyo lakini bende wawuoye sites mopogore nikech tinda ntiere dating sites bende gi ng'eny. Ponono ni ntiere gi mung'eyo ubro bedo kunyiso wachal